Kalong pogore mag piny ngima ywago tho mar ja ohala marahuma Prince Karim Al Husseini Aga Khan marang'wen ma owito ngimane kawuono. Ja ohalano mane owito ngimane machiegni gi familia mare boma ma Lisbon e piny Portugal otho ka en jahigni 88. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Kaluwore gi milome ma oor gi anyuola mare, His Highness Prince Karim Al Husseini Aga Khan marang'wen mane en jal mar 49 mar telo ne anyuola mar josalam mong'ere kaka Shia Ismaili kendo jakom mar duol mosebedo ka chiwo kony mong'ere kaka Aga Khan Development Network owito ngimane Lisbon e piny Portugal ka en jahiga 88. Aga Khan owito ngimane ka entiere gi familia mare. Anyuola mare oyuage kaka jal manani opara manyime mar konyo oganda kendo kelo negi lokruok e yor dongruok ma ok odewo kit chwech moramora. Gimedo yuage kaka jal mane omi luor e piny mangima kaluwore gi kedo mar nyayo kwe. E ote mare mar chiwo mos ne anyuola mar mosenindo Aga Khan, jatend piny William Ruto oyuage kaka jatelo mane ochiwore kod tekrene duto mar konyo oganda monge kod nyalo, ahinya kokalo e gedo mar skunde kaachiel kod ute thieth. E piny Kenya, ne en jaket mwandu e sekta mar ji giwegi, kendo kembege ne ondiko mohewo jotije 18,000. Aga Khan ibipar kuom chako skunde, mbalariany, ute thieth, bengi, ute okumba e kind mamoko. Moko kuom chenro mane ochako e pachoka oriwo bengi mar Diamond Trust Bank, kambi mar okumba mar Jubilee Insurance, od thieth mar Aga Khan, mbalariany mar Aga Khan, od fwambo mar Nation Media e kind mamoko. Kaluwore gi anyuola mare, jatelo mar 50 mabiro kawo kare ibiland bang' kopo mare mogik e kinde ma ibibed ka isomo will kata oboke moweyo chien kaka mwandu mage ibipogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.